Yakoromo gien geno mara ni otino mari teri makare arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mago imore mana kaira mogi TV kama waluoni ma osetimore konde duto mapacho ka inyako tende kor wach mar koth mamedo chue pacho ka nyakwara mogi kendo sebedo kakelo lal koting'o lal mag ngima kaachiel kod lal mag mwandu bende. Ok mana mago kende, wan kod weche mag ng'anyo mar lakteche kaachiel kod mathoth motenre kod iko mag apisa manyichane otho e masira mar ndege mar kalapapla mar jolweny manolwar kendo lal kod ngima apisa mag jolweny koting'o jamadar kendo manen jatend jolweny Francis Ogola. Magi to kod mamoko nyakwara mogi mokwongo wayud weche manyien mawamiyo pek. Samane wachikore pi kamane wamanyo gi lwetwa kamano wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Jo Kenya makwan gi ohewo 60 osewito ngimagi nyaka nyocha oula chak muomore pacho ka kaka wuono kende. Ringre moko ang'wen ogole pi oula e kar dak ma Mathare e kinde ma jopuonjre 2 mag mbalariany ma Masai Mara bende pi onego. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Piny owacho singo mar rido kenge mag kedo kod midhiero mag oula masani okelo tho mar jopiny gi kethruok mar mwandu. War kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwa miye yik maber. Ikruok dhi nyime ne ik mar Sergeant Clifford Omondi ma en achiel kuom jolweny manyocha tho e masira mar ndege kanyakla kod mosenindo jamadar Francis Ogola. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba, weche gibiro ni achiel kachiel kokalera mogi TV. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka. Bed thuolo mara tudori koda nambari 3600, Facebook mara Ramogi TV and Ramogi TV Kenya, YouTube and Ramogi TV Kenya. Subscribe kapoke subscribe nyaka ge sani. Mbui mara X and @Ramogi TV KE nyakora mogi mi apache kotende kod weche manyien ma wan godo imore otieno makawuono. Nyinga en George Bati. Machiegni ringre moko ang'wen ogole pi mar oula e kar dak ma Mathare bang' koth manyochue kono kendo kelo kwan ringre duto ma oseyudi Mathare chopo ji 14. Familia moko bende pod manyo wedegi manyaka sani pok oyud ndachgi bang' oulano. Midhiero mar oula okwako Kenya kendo koro osekelo tho mar ji ma ok tin ne 60 e kinde maluoro pod medore. Jafwambo mar Walter Nyambaga noluwo wach oula kendo miyo ripot yo machalo kama. En oganda mane ochiwore mar biro konyo e manyo ringre mamoko ma ichich godo ni pod olal e dier ot ma kaendi kalore ni nitiere moko manoseyudi to moko bende pod imanyo. Thoth ber samidhiero mine ojende kod jodongo riwo ngufu kanyakla kendo konyore golo matafare kod gogne ke manyo ringre mar anyuola mar Collins Oyego manyopio e odgi otieno mar tich 2. Samane wachikore pi kamane wamanyo gi lwetwa kamano wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Koro samane wamulo mwili ne wapani en mwili achiel to ok en achiel, wayude en gi Jelvin inena to gi Ruth kane gitie gi opposite side, but Ruth gi Jacinta ne wayudo ka pigcho dole to ong'iyo malo to Ruth nie kind bamne to mako tiende. Kamanda mar obila Sub County Master Fred Abuga oyango ni maromo ji mamoko 4 ne oyudi kawuono kendo yangi kod familia magi kamenyo pod dhi nyime. Nyaka sani ringre maromo 14 oseyudi nyaka nyo oula muomre e kar dak ma Mathare. Collins wacho ni pek mar oula nyo muko jirani kendo jirani no nyo biro mondo tony odgi kanyo kendo kanyo ema pigno nyo muke dhot kendo kelo negi masira. Pi no medore dichiel moumo ot. Koro kaka noumo ot no bing'i ne gin ei ot ka nochuno ni ot mane ni mbele gi omukore motuomo mane gintie motuomo kendo mane nie toke. Koro kitegi noumo gi. Od mamwa Bena Buluma wan gi Ruth Ajiambo ma nyathi nyamin gi, wan gi Kelly Isaac Okoth ma nyakware maka wuode manotho 2017, wan gi Tash ma nyathi nyamin wa mamamo adopt. Kwadhi jirani iluongo ni Jacinta Adhiambo. Jacinta Adhiambo ne nigi nyithindo 2. Nyithindo 2 gi achiel iluongo ni Austin, achiel iluongo ni Jelvin. Giduto te ne githo. Kamenyo pod dhi nyime miradi. Miyo moro bende dengo kamirimo goe ngoga bang' pi ma nyathine ma jahigni 10 ma nyaka sani pok oyude.
Wednesday nikakuja nikapata madhara yuko. Nikauliza mtoto ako wapi? Nikaambiwa mtoto yeye yuko. Mtoto wangu anaitwa Kelly Isaac Okoth. Ako na miaka 10. Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Tumepoteza watu wetu, yet hatujapata support from the county for the sake of wale divers tunaweza pata. Kadak makia Michael, kamao yudi achiel kum ringrego. Bende chichni olalo moro mapod odinore nyalo bedo ni kod ringre mamoko. Nyaka sani, jok mose yudo mastero jote chiro moro man Mathare kod primary mar Amederia mayudore Mathare. Ule kijana tulitoa alikuwa pade ile, lakini hatuwezi kujua miaka yake ni ngapi. Polisi ndio walikuja wakachukua, na mimi pia nikajipea shughuli nikaenda kidogo. Koro kijana moro ne wuoyo ka gimo jok ni ng'ato nitiere ka biuru mondo une maiti moro nitiere kae, to ne waparo ni ojok kae, to chako dok kanyo kendo wacho ni tiende eri kama mule ni aneno ka mae eri en tiende, to ji nyiero ka waparo ni ojok kae, to ng'at machielo dhe kanyo to kogine kama to ywae mogole oko mokete wi pi kanyo ero. Ne en kijana ma rawera machalo jahigni 13 14 okete kacha maero osekawe moseteri. Kinde mamenyo pod dhi nyime ka aora bende medo dok piny matin, geno nitiere kuom familia kanyakla kod anyuola mowito jogegi ni dok piny mar aora ni biro miyo gi geno mar yudo moko kuom jogi magiwito. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Mosne anyuola mawito jogi kabinde mapod menyo akwayo mondo Nyasaye okonygi yud jogi go mapod gimanyo. Jopuonjre ariyo mag mbalariany ma Masai Mara otho e pi e aora ma Enkare manitiere kaunti ma Narok kane gitemo kalo aorano masani opong' nikech koth mapek mamedo chwe e alworano. Apisas mag obila kod jores oganda e kinde mag midhiero dhi nyime kod manyo yore mag reso ji mapiyo geng'onegi ka jokor chal mar kor lwasi to yango ni koth pod dhi medo bedo mapek e gwenge mathoth mathur kae. Millicent Adhiambo miyo lero mar wachno. Masira makama obiro bange ngaora ma Enkare Narok barore otieno ma piny orugodo kawuono kaluore kod pong' mar pi nikech koth mapek masani osaso chwe pacho ka. Kane oyango wachno, County Commissioner ma Narok Kipkoech Loltiatia olero ni jopuonjre ariyogo mag mbalariany ma Masai Mara ne masira no ojuko e seche mane gichopo mar chwo wang'gi e pong' mar aorano. Jana walikuwa wawili walikuwa wanafuga kule, lakini walipitia mali nini ambayo haistahili kupitia. Mto kuna daraja iko karibu kule ambayo akapitia. Ni ile mambo ya kutaka kujua tu, kutaka kudadisi kwa curiosity. Waangalie vile maji vile imefurika mpaka ikajaa kwa mto. Na katika ile hali wakitaka kucross hivi kwa sababu walikuwa naenda kule kuangalia mto vile imekuwa kucross, moja tuambiwa amekuwa kule kuangalia ile maji kwa sababu vile maji vile inavingira kule inasunguka kule, akashinda na macho kafanya nini, ndio huyu akaingia maji akaninginia mwenzake kumsupport yeye, ile mwenzake pia akafurutwa. Commissioner no ne okwayo oganda modak kuonde mani piny maula nyalo monjo sasaya mondo odar, bende osiemo wang' jodak makono mondo wewito yugi e odundu mar taka nikech mano ema kelo pong' mar pi kod mumruok mar oula mapek ka yugi osedino odundugo. Kwa hivyo tuepuke, tuachane na mambo ya kuweka taka kwa mitaro ambayo ni ya sewage, ambayo ni ya maji, kwa sababu mkiziba hiyo mitaro ndio hii maji sasa inaleta ba. Oula makamano bende oweyo jodak kod joala moko e gwenge makono kod luoro gikwano bende lal mag mwandugi. Miliona mvua maji inakuja mingi, tukajaribu kuhama, miliona mmoja tu akipita tu. Nimekuta asubuhi maji imekuja usiku ikabeba vitu vingi sana. Nusu ya shamba hapa, hizi miche zote zimebebwa. Na nasikia moyo wangu nikiwa chini sasa, kwa sababu sasa sijui sasa hivi nitaanza wapi. Hapa ni kama tuseme kwa mfano imechukua nusu, ni kama 1700 tayari imebeba. Bende gweng' ma Kebeneti mayudore sub county ma Narok South okinyi ma kawuono obila makono oyango ni koth ne omiyo lowo osienyore ma oywero od jal moro moyangi nyinge kaka Charles Bet kuom hawi maber onge ng'ato ang'ata mane ohinyore. Ne ochuno mondo gigol chik ne jodak malworano kod jogo manitie kama sienyruok mar lowo nenore mondo chak chon odar kapok masira makamano ojuko gi apoya kendo kelo hinyruok.
Obila makono koro dhi nyime kod luorore e alworano ka gijiwo jodak mondo obed akicha kaluwore kod chal mar weche kotenore kod midhiero mar koth pachoka. Chenro mag wuodh bende mawuok Nairobi kadhi Kisumu obedo kod ng'ikruok kaluwore gi kethruok mar lain reru nikech koth ma osienyo lowo ma lain reru no luwo gi gweng' madhogoto. 60 meters zikakuwa submerged, na venye unaona ni ya kwamba wakati huo mchanga ulipita, reli iliachwa ikiwa hanging ama iko juu, imepaa juu, na kwa hivyo shughuli za reli zimesimama kwa sababu tuko na ile treni ambayo inatoka Kikuyu kila asubuhi inaenda hadi Nairobi na jioni inarudi. Saizi haiendi. Migao makoro chal mar lwasi Kenya Meteorological Department medo nyiso jo Kenya obed motang' ka koro margi nyiso ni koth dhi medo chwe e kind kawuono gi tarik 28 e gwenge kaka Masawa mar Kenya, Nairobi, Ukambani, gwenge makaluo, nyandwat mar Kenya e kind mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Purwane motende kod weche mag piola. Piny owacho yango kenge mag reso oganda ma oyudore midhiero ma ikelo kod koth mapek ma medo chwe e gwenge ma pachoka. Koyango kenge go jatend piny William Ruto luwo ni bede migepe mag piny owacho koting'o mar NYS kod migawo mar jolweny osenyisi mondo bede opara manyime reso oganda ma piola omonjo mondo yudnegi kuonde mag jot. E kinde ma koth mapek ma chwe pachoka medo kelo midhiero ne oganda e gwenge mopogore opogore. Jatend piny William Ruto kono kenge koting'o mag manyo kuonde jot ne joma odar e miechgi kaluwore kod midhiero mar piola osiaketi okenge ma idhi ta kod bad migawo mar NYS. We have the challenge now of floods in different areas. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Jatend piny okone gise kwayo jolweny mondo ti kod lony margi e reso oganda ahinya moyudore kama tek e kinde ma piola omonjogi mondo res ngima. I also asked the military, and I'm happy the Minister for Defense is here, to provide some of the capabilities they have to support citizens. I was very happy yesterday they worked with our teams in different parts of the country, including Machakos and other areas. So I think we just need to put everybody on the alert. Koyango ni nonro mar kor lwasi nyiso ni koth pod dhi medo bedo mapek e pachoka. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mondo obed motang' kendo giluwre kod milome ma sirikal biro golo kinde ka kinde kotenre kod koth ma medo chwe e pachoka, ka gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru onyiso oganda mondo kik din kuonde ma piola kaloe kaka yor geng'o pi mabaro kendo donjo nyaka e kuonde mag dak kod puothe. Outlook for the next week indicate that the country will receive above normal rainfall across the country. Daily alerts will be issued to the people of Kenya to inform them of what is happening in areas where there is obvious danger and to appeal to them to cooperate with government agencies and other partners so that we save lives and livelihoods. Tusiblock njia ya maji kwa sababu kublock njia ya maji tuseme tujenge karibu sana na mahali pale tunaita riparian ndio inatuletea shida. Kodwaro ni piny owacho yang midhiero mar piola kaka midhiero momako pachoka mangima. Jalup gavana ma Kisumu Mathias Owili okone jatend piny William Ruto mondo ne ni otiek gedo mar yawo ma Koru Soin ka okone mae mabiro reso oganda ma Nyando kod Nyakach ewi midhiero mar piola. And especially the issue of Koru Soin multipurpose dam that my brother the Honorable Ayub Savula talks about here and says that the Honorable President is your friend. Please tell him to come and implement the Koru Soin multipurpose dam, because that will discipline the waters of River Nyando, that will ensure that Nyando and Lower Nyakach that you talked about finally get to live without having to say serikali's idea every other time. Ekinde no jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula onyiso sirikal mondo chung chenro mamoko mag dongruok kendo ket maino e reso midhiero mar oula manyo jopiny kinde ka kinde. We request our good president William Samoei Ruto suspend some of the key development projects and focus on eliminating floods in Nyando, Nairobi and in western in Budalangi area. We cannot be crying year in year out floods. Ka piny owacho medo yango kenge ma imedo ketie geng'o midhiero ma piola kelo n'oganda jo Kenya, jopiny kwayo mondo bed motang'
kendo gelure kod milome mag sirikal mabiro konyo e reso ngima kod mwandu e kindegi mag koth. Ekoromo gewere kod mag piyo ula koro wadonje motende kod weche mag ng'anyo mag lakteche kata bang' doho ne lero ni ok owinjore sirikal okawo okang' ne lakteche mang'anyo. Moko kuom jotelo mag riwruok mar lakteche oseyudo barupe ma gologi e tich. Gavana ma kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku bende okoni gisechungo sara mag lakteche mang'anyo kendo idhi kawnegi okang' kaka Judith Omondi lero riwruok mar KMPDU to koni ok gidhi yie mondo buogi gi thuol motho kendo chakre juma manyien gidok e ndara mar bago ng'anyo kaka osebedo katimore nyaka ne gichak ng'anyo. Juma achiel bang' ng'eto mar doho ni ok owinjo kawo ndamo moro amora mar kum ne lakteche manie ng'anyo, moko kuom counties osechako kumo lakteche gi. Ma kama oriwo jalup jagoro mar KMPDU ma oseyudo barua ni othiche oko e tich. Tend kaunti ma Kajiado bende koni gichungo sara mar lakteche kendo gisechako lai mar kawo negi ondamo mager mar chik. In Kajiado County, we have stopped the salaries of all the striking doctors and begin a disciplinary process that is legal and that will for once finally resolve this problem. Riwruok mar KMPDU kata kamano oseyo counties mabogo lakteche ka gikoni mano ok yienggi kendo gibiro medo ridore ne kedo ne ratiro maggi. I have always, in my work as a union leader, I've been fired more than 3 times. So they have actually delayed to do that. I would like to congratulate every doctor who has received either a show cause letter or a sacking letter. Put that in your remembrance album. It will show your blood streaks, your strained souls on the foot of the sand as you're struggling. Your chairman has been sacked 8 times. Lakteche gikoni apisa mag piny owacho osebedo ka loso e yo ma ok ni kare kendo manyiso achaya ne lakteche chakre juma manyien gichano dok e ndara mar ng'anyo ka bende tol manyicha gi mbeko mondo mi piny owacho were gi dwaro 18 to migi achiel mar interns koro girucho oko. They are now out to chest thump and to outlet violate the collective bargaining agreement that was signed in 2017-2021. From next week, Tuesday, we're going to resume our weekly demonstration. We are now back to our 19 demands in full, in total, because we do not trust their words anymore. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha mane tuakie kaunti ma Kisumu e kinde nyasi mar kedo gi malaria kata kamano koni gisetemo chopo dwaro mag lakteche kendo ber ka gidokie tich. We have given you an offer. Of the 19 items that the doctors raised, the government has done 18 out of 19. I want to speak to the doctors. Tafadhali rudi kazini. Hii moja imebaki, tuongee, tuelewane. Riwruok mag wek tich Federation of Kenya Employers to koro kwayo piny owacho mondo tiek ng'anyo gi mapiyo mondo jo Kenya mayudo midhiero mag thieth okonyre. We also want to make an urgent call as employers from Coast Branch for social dialogue to end the doctor strike. We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being posed on Kenyans. Ng'anyo mar lakteche kawuono ni odiochieng' mar 43 nyaka ne ochakre pachoka kendo doho chano timo ng'eto ewi wachni yudo manyien tarik 17. Judith Omondi, Ramogi TV. Kuom thuolo mokwongo, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend kweth manoke od bura mamalo Opiyo Wandayi owuok oko kendo kwedo weche mag mibadhi mawachore ni ne okwako gedo mar ot maduong' ma oger mondo mi oting' apise mag jod bura miluongo ni Bunge Tower ka giloso e kinde ayanga odno ma omuonyo siling bilion 9.6. Jotelogo pako gedo mar Bunge Tower. Jatend piny William Ruto ojiwo jod bura mondo koro tine jopiny e yo makare bang' yudo apise manyangafu. Chris Owino nigi ler. E nyasi mar yawo ayanga od orofa 26 mar Bunge Tower madhi ting'o apise 331 mag jo od bura, spika mar od bura Moses Wetangula kod jatend kweth jo od bura manoko Opiyo Wandayi oumo iye gi piny ni onge omenda mane okwal e gedo mar ot makamano mane ochakre higa mar 2009. At no one time were we able to establish any form of impropriety, because we were able to look at the books of accounts for the PSC
And therefore, Your Excellency, I want to allay any fears that could have been there, that perhaps this project has been shrouded in some form of mystery or corruption. Today, as we open this building, honorable members, I want to join the honorable minority leader, Wandai, to allay the skeptics who have been pouring vitriol on the structure, the rejectionists, and many others who have been saying many things. This building is here. We will use it, and it will serve the purpose for which it was meant. E kor juma mokalo, Senator Manandi Samson Cherargei ne osoko wang duol matayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission kuom digni e gero bunge Tower kaachiel gi medo nengo mar gere kowuok bilion 5.8 nyaka bilion 9.6. Wetangula, Speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi, jatend kweth jod bura manok Opiyo Wandayi, jatend migawo mar lweny Aden Duale ne osungo bunge Tower kendo pime kod od bura mar piny Amerika mong'ere kaka Capitol Hill. Kingi owacho ni bunge Tower dhi konyo sirikal kungo milion 400 omenda ma od bura osebedo katiyogo e chulo magawa e kinde romo maggi e otende makamago higa ka higa. This necessitated the renting of premises within Parliament, Parliament Square, and the CBD at large to mitigate the situation. Over the years, this has proved to be counterproductive, as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to 400 million. Jatend piny William Ruto okwayo jo od bura mondo duok lwetgi kuom tiyo ne jopiny maber bang' yudo apise manyangafu makamano moger kod osuru mag jopiny. We expect, and the people of Kenya expect, world-class representation, world-class legislation, world-class oversight. And looking at the facilities, and I tested them this morning, in the committee spaces, in the offices themselves, you have now no reason, forget excuse, you have no reason not to give us and the people of Kenya the best. Apise mag jo od bura oting'o magawa manyasani, kuonde rieyo del, ute thieth, od kano buge misomo, kaachiel gi kuonde timo romo mag komiti mag od bura manyasani maromo 26. Bang' duol mochung' ne tayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission tiyo kod omenda maromo bilion 9.6 e gero ot manyangafu kamae, geno mar jopiny en jo od bura biro tiyo kod thuoloni makare mar loso chike madhi loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi. Kowuok e odno moger nyaka Ramogi mar apise mag jod bura en jopuonj mag junior school obo ng'anyo ne yawo skunde juma manyien po ne piny owacho kod duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ok oyielwo chike kalore gi ng'eto mar doho manochiw tarik 17 dweni makoni ndiko mar jopuonjgo e yor orak en ataro mar chik. Kaka Judith Omondi lero, bende gisingo dhi e doho mar sundo TSC mondo ochulgi kuom dweche 4 ma gisebedo ka gitiyo e higani. Gi juma achiel kende to yawo skunde, jopuonj mag junior school koni ok gibi yawo skunde juma manyien kaluwore gi ng'eto mane ochiw kod doho tarik 17 mar dweni ni orak margi mar puonjo ni e tok chik. Jopuonj gi koni winjruok mane gichuo yie kogno kod piny owacho ne orumo higa mokalo kendo chuno gi gidhi nyime gi orak e kinde ma owinjo ndikgi yo ma ongirore ok gibi yie. We obey the court ruling by staying away from schools in the name of internship. All teachers shall be involved in a national demonstration as a call and agitation for action from TSC in a bid to comply with the ruling. All county JSS leaders should organize the demonstrations independently through the legal processes. Bende gikoni giluwo chik kaluwore ni kwayo mane ochwal kod TSC bang' ng'eto ne owitoko kendo winjo TSC olu chikego ma ok ochuno jopuonj moro amora mondo mi odhi nyime gi puonjo. It should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful
and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. We want to mention that all modules have agreed in unison that we will not report to school, and it is very clear, and we want TSC to know that we are not relenting. We are very serious, and they need to see this time round. Modules, power! Power! We are not going to report to school, so kindly let everybody know that JSS interns are no longer interns. Gichano chwalo ng'uri e nyim doho bende mondo mi chulgi kuom dweche 4 mag higani magisebedo ka gitiyo e yor kojolo. Moving back to court to seek compensation for the time we have slaved and served TSC without a salary. In our calculations, each JSS teacher, intern teacher, will get not less than 480,000 shillings. We are calling upon the TSC CEO, Dr. Nancy Macharia, kindly, we need our money, compensate us immediately and confirm us. E chak higani, jatend piny Kenya William Ruto ne okoni jopuonjgo obiro tiyo yor orak kuom higni 2 kapok ondikgi yo maongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar thieth ojiwo jonyuol kod nyamrerwa duto ma pacho ka mondo ket maino neno ni nyithindo ma higni piny 2 oyudo chanjo mar geng'o tuo mar malaria. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha wacho ni mano en yo mar konyo e duoko piny landruok mar tuono e Kenya, ka Kenya geto neno ni midhierono oked godo chutho kachop higa mar 2030. Nakumicha oloso e kinde mane nyasi mar ringo odiechieng' mar jolweny kedo gi malaria, nyasi mane obagi e boma ma Kisumu, kendo mano oywayo jokanyo manie sekta mar thieth kod sektas mamoko. Nonro mar migawo mar thieth yango ni higa mar 2022 kende, Kenya ne owito kwan ji maromo 11,788 manotho nikech tuo mar malaria. Gie sani piny owacho medo chwalo nede mag suna e counties 22 ma pacho ka. Vaccine has been rolled out in high endemic counties, and this reduces hospitalization for severe malaria in children under 5. And just to emphasize, please, mothers and our CHPs, ensure children get the malaria vaccine. And please follow up to the 2 years that Dr. Sirengo spoke about. We should be able to be declared malaria free sooner than 2030. And that is the journey I want to lead the Ministry of Health on and to lead Kenyans on. Takwa ujo kanyanam ni sani malaria ng'eny nikech ang'owa nikech koth machwe mang'eny. To godo ula mamang'owa mabende ng'eny. Koro kiwinjo kituo teringi dhi osiptal. To kama pi ng'eny bende ng'ato kichimang'owa nidhi ng'ado. To make sure ni timang'owa iumori gi net. Nikech kiumori gi net to bro miyo suna cha okai. Nikech suna ne makelo ang'owa ema kelo malaria. Erokamano nyakura mogi kuom kete Ramogi TV, mano bende makelo e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag oimore tinende ni kama neno ka makaluga japeng' achiel ma Bom Center wacho nene yo makare kendo en koda nyaka giko. Erokamano kuom kete e Ramogi TV e otieno ni weche manyien mag oimore. Nyinga Viola kauma kawuok Mbita, waneno Ramogi kachiel kod minwa Nyasiaya wacho ula momako dhowa, owacho kamano. Kasto ka bende kang'iyo nyakwa Ramogi taneno ka jomoko ndikono Reverend Jojo Yomba Pat Gweng' wacho ni opaki Yesu abati, an alamo mara Nyasaye mondo mi okonye joma pio ula oywayo go wada, an nadak Narok nar Kiangare, koro ang'eyo gima pio ula nyalo timo seche moko. Okay, erokamano Jojo Yomba kuom ote mari. Rolex owuok Pany Komolo, Ola Pek Swaya, kod Achia matuche ute bende. Mago bende waneno ka. Okay, mano kaluwore kod jal miluongo ni Rolex kawuok Pany Komolo, wuoyo koda kawacho kamano. Ka bende jok momedo ndiko na kalidhona moko kuom weche magin godo, anoka following Ramogi TV e makare kendo waneno ka weche okracha ahinya. Sirikal owek bwogo lakteche gi thuol motho
manyisore ni kaka jotuo hinyore moro olelenko geni. Mano penjo mopenj kod Ochieng Jakosege. Erokamano Shem Otho wacho nanoyo makare, wacho ni following closely news, wacho ula mayueyo jino en tuo Kenya mapile. There are no strategies mar konyo jok ma ula odaro. Jopiny bende kik ng'ado ula mamol either gi gari, apiko, ndega kata tiendgi mondo wageng' thoe. Mogik bati jopiny oti gi net mathoth e kinde ni mondo wageng' tuo mar malaria. Mano Shem Otho Soja wuoyo kamano. Isama Koranja Jerwe wach ni batine ni malaria ahinya anedala na ka bang' wuok conference mar Maseno West Diocese lay and ordained Minister Ng'ia Girls High School. Sirikal okonjo piny ula negogi mondo wayud resruok. Gikinde ni nyakwara mogi yiena mondo ka uyuyo mara mokwongo gi kanyo ka udugo purwan gi weche mamoko mathoth, weche manyien mag uyimore kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza-tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P. Yawanya wauntie kikubed mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Ukange gimoro ta winyo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kairi mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso ka ngeso saboro diochieng.
Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Sergeant Cliffons Omondi mane achiel kuom jolweny mane otho e masira mar ndege kalapapla manotimore juma mokalo ibiro kete kar yweyo mare mogik tarik 3 dwe mar abich higani e dalagi manitie Ndiwo West Alego location e kar chungur bura malego Usonga. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. Kalure kod jaloso elo familia Sergeant Omondi gidhi mbele kod pango chenro mag liel ka gin kaka familia gisewinjore ni ringre Sergeant Omondi ibiro gole boma ma Nairobi kikowe dalagi Mandiwo West Alego location tarik 3 dwe mar abich higani to ibiro ike tarik 3 dwe no. Olero ni gisani gipango mana kaka inyalo ket Sergeant Omondi e kar yweyo mare mogik e yor nyadhi. Ibiro gole tarik 2 dwe mar abich higani tiike tarik 3 dwe mar abiriyo dwe mar abich higani. Koro war kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwa miye yik maber. Koloso kod Ramogi TV e dalagi, Dominic Oyugi owacho ni sirikal kokale bad migawo mar jolweny osingo ni gibiro konyo kaw ting' mar liela. Kolero ni sirikal ok bi kaw ting' te mar liend Sergeant Omondi nikech Sergeant Omondi pod nene lemo mapiny kipimo kod Jamadarogola mane liende sirikal no kaw ting' duto. Kuom mano, gikwayo siepe kod jochiw kony mondo konygi dino bugo manyalo dong' tok sirikal timo korka korgi. Sirikal wacho no gintie gik magichugie gibiro rango kaka body bedo transported from Nairobi to dala, gibiro rango wach mar sanduk kod payment mag hospital kadi bedie en ting' margi. Gima kendo gisewacho dwa en program mar yik bede gide magitayo. Wan familia awakwayo no yik kaka wan joluo wageyo ka ji bire yik nitie kombe ma ji betie, nitie tent, koro kony mar pesa kata gik moko magato offer nyalo konyowa. William Onyenya ma en wat mosenindo omedo ni chenro mar iko ibiro time skund primar Mandiwo kalure ni oganda mathoth nyalo chopo e liend no. Ike dala ka to ceremony mar yik to wadwa tere school, Ndiwo Primary School. Kanye manwatimie sao duto mag yikne. Min Sergeant Omondi, Gertrude Achieng kaachiel kod min odowadgi Beatrice Odipo oywago Sergeant Omondi kaka jambola, jahera kod jachiwo mane konyo wede mathoth ahinya. Cliffondo kore chuka ma nginya thima chuga dwa here koro nyina bendo here abindo hera. Ayo sirikal mondo mi odonjie mondo mi okonywa nikech walalo wuoyi mamor majahera majausiep. Koro akwayo ni kama yuora ni onid gi kwe. Nyasaye okawe ko samo ok nwang'eyo kendo samo ok nwachano. Ne en nyathi mamuol kendo nyathi maber kabisa. To mago duto gin chenro mag Nyasaye. No hero nen gi hera mang'eny sana. Ne hike ma pod otin no nitie nyithindo manyocha okawo manyocha puonjo. Mamoko ni secondary schools, moko ni colleges. Familia no koro ywak ni ne gin kod geno maduong' kuom wuodgi matho ong'ado ngimane nus ka koro gikwayo sirikal mondo ne ni otim nonro matut ewi masira mar ndeke kalapapla mane okelo tho mar jolweny 10. Wakwamna sirikal mondo otim nonro wanwang' adiera. Komachielo, familia mar jalweny mosenindo Duncan Keitani ma bende nowito ngimane e masirano pango mar keto Keitani e kar yweyo mare mogik ngeso tarik 27 dweni e gweng'a Masaos, Baringo North. Min od mosenindo Keitan kaachiel kod wede ywago Keitan kaka wuoro mane ohero familia mare. Hiyo sasa the last 1 month Kanol Keitan alikuwa hapa kwa holiday for 1 month. Sasa akakuja holiday 1 month tukapanda mashamba yote, akapanda miti kwa shamba yetu, alipanda miti 277. After kupanda miti 277 akakuja sasa toka kwa hiyo compound akaprune hizo mamiti zote ikuwe safi. After hapo akaniambia mama Ivana, mimi narudi sasa kazi, narudi nyumbani sasa. Matayarisho mashishi jana tulikuwa na mchango ya kuwezesha wale wataungana na mama waende kwa mashishi. Sasa tumetayarisha, tuko tayari kabisa. Mama atatangulia leo, alafu siku ya Jumamosi kuna wale sasa timu ya kuungana na mama baadaye wataenda on Saturday. Sasa tumejitayarisha kabisa. Joyce Oduor, Ramogi TV. Mos makenene familia mar Sergeant Omondi Cliffons Mauda Lego
kaluwore kod midhiero manojukogi apoya nono e masira mar ndege no Nyakoromogi. Wadhi nyime. Nyakoromogi Jwang'. Mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo jatend boma ma Siaya machon kata meya Aggrey Onyango. Onyango notiyo kaka jakom Alensi machon kendo wachore ni moko kuom dongruoge manoneno e tende oting'o chirni, jiwo gedo mag kuonde thieth kanyakla kod sikunde. Jata chendo Walter Nyambaga yande olimo Siaya e gweng' ma Lego kendo koro miyo wasigana. Mondo wayud sigana mar Aggrey Onyango yo mopie kendo makare, wang'e nong'wech kowuok Nairobi kilomita 414 nyaka gweng' ma Lego kendo nyamburko chopo Lego Usonga ka wayudo rwak kendo mbaka chakore. Onyango ne en ng'ama chalo nade? En ng'ama jalego ka, en ng'ama onyuol ka, ng'ama dongo ka, ng'ama osetiyo pinyni ni jopiny ka jopiny oyiero mondo telnegi. Alensi machon mane nitie mane iluongo ni Siaya County Council. Onyango onyuol 1954 1st July gi japuonj Fanuel Onyango gi mama Dosila Onyango. Maduto ni Nyasaye osekawo. Somo osegere primary school ka wan go Chieng' Rasanga, my first our governor Cornel Rasanga Moth. Odhi Maranda na dhi Sagongo. Olero ni ne ochako tije mokwongo yodho wadh nam chumbi kaka jakwand omenda e apisi mar PC. Tije mokwongo chako tiyo Mombasa, office mar PC. Eliud Mahiu was our PC. In the accounts department as accounts assistant. Kawuok kanyo 1978 Utera transfer Kilifi, obedo accountant district cashier for 4 years. Transfer Kakamega abedo 1 year, anwango departmental transfer adhibedo Basa Siriba maweyo tich 84 tawuok 1987. Okay. 87 adhi atiyo House of Manji emaweyo kabiri siasa 1997. Miluma mar siasa noyudhe kendo chako siasa to lwasi ne chalo nade? Gima ne yuawa siasa ne en siasa mane otegno mar Jaramogi mane wa admire ahinya nikech no owacho gik ma jopiny gitabu mane jopiny neno ndalono to ne wan gi japuonj Olaringo ne mjumbe marwa mano ne mentawa mane waneno kaka ng'at man dibedie kaka Ringo ndalo moro mano kamni oyuaya kabisa. Koro wachona na mda chung kansela eno chung mjumbe. Wapenjo Onyango ni to ere kaka ne obedo meya? No kawa time duonga hinya mondo iringi luor Siaya ne ken tich mayot nikech kata jok mane ne paro ni dhi konya kaka Olowo na Ringo mane wan go team man wang'o kome kano chopo kama dware no koro naneno koluora ni ng'ato ni kaka onyo bon wang'o kom ni chiemo di chung koda to kada noluora dier nikech 2002 kenda chung kode ba wachung kode giweya wadong to weyo dhi. Bang' mano 2007 kenda duogo I cancel. Kora kenda duogo kenda anwango kom mar Central Lego kenda chaka bedo jakom ma County Council for another 5 years. Okay. Therefore abedo jakom for 10 years ma County Council. E gin midhiero mage mane okale? Dhano ne pod beyo, ne onge fitina mang'eny. To 2007 to 2013 ne nitie a lot of challenges nikech yieri jakom yieri after 1.5 years. Koro in a 5-year term yieri ndalo adek and it was tough nikech nwang'o ka councillors ogang, MPs moko bende ogang, idwa nogoli nikech giparo samoni bende idwa dhi chung kodgi, but all in all nayombo ding'eny ma ndalo moro okwer ni kabed jakom to bende wacho ni an ok adwa bedo jakom, an koro adwa bedo finance chairman tanimo ni gipi bang'e ka gichiew ginwang'o ka kansi nda onge atero Kampala adak for 2 weeks kaduogo takawo kom. Gino ledhi mage mag siasa mane otiyo godo? No, nyaka ibed ng'at ma ong'eyo ni sinde gi begin ji to ka kiti kod gima ber ni ng'at manene ok ogoni koracha ni koro sani idwa ni tiye
to ka giriwore ni to giyombi. Gin kit dongruok mage ma onyalo chame nyadhi? Bondo County Council nagolo, apogo kagolo Siaya County, Bondo, wadhi waketo the first chairman, jaduong' Wuoruno Nyango. Ni waneno ni Siaya duong' to mondo wakete waluwo gi ministry bagi yiena bwapogo Siaya. Yawo chirni manyien mineno masani jogi county government sani choke pesa gi. Watimo mang'eny, nursery schools ne wagero mang'eny, health centers ne wayawo mang'eny. We did a lot of many things. Kata secondary schools kaka Segereni an mayawo ka, Nyadhi an mayawo ka, Palpal mago skunde Machako. Bende en adier ni Onyango ne tayo boma kod gero. Piny ok riti gi luoro. To kiseimi telo to inie jatelo mawacho ni wadwa ng'ado ora ni wadhi loka to wang'ade gi ka. Jogweng' to ni kod wach mane ewi Agri Onyango. Ben ka ne en gi sura ariyo. Sura moro en maber to moro en makwiny. Luth mon ga kuome kanyo. Makogolo to nyaka koro kendo weche kethre. Kanye kuma jopiny alo kawe ka gosiche moko ni en ng'ama rafian to all in all kata gludhe no to bang' lwenje okomak wach. Kopogore gi siasa wil malime wan kata kodu koka maendeleo koka puru pith okonyowa kabisa makata sama wantie ni kod kila aina mar olemo dala ne kae. Itamiyo thothurio moro mar winjo songo kendo wagoyo tiklo mar yudo mathoth kare kata mana wendo bende winjo muya mar welo pachoka. Nyakaramoga Jwang kisenjo gimiluongo ni kul en kama chiaye ninde dakie ginyalo yudo chiemo bende. Koro e kul ka wan kod nyuogi mag leng'a ma pod tindo tindo. To kendo bende wan kod rombe moko. Pok ne giger nyaka ne wachaki. Koro gisani apenjo jaduong' Agri ni to Agri ang'o mipidho chiaye ka? Kisebedo ejinani to kiongo gi chiayo tidak marach. Welo kobiro kaka Walter Nyambago hingo gweno. Koro ang' ne pok na moro ka abil. Anyalo kata mako ni ke in kod kaka iting'e ndege kidok. Titing'e tingi dogo Nairobi. Rito ridi kendo guogi rito mana jal moro manyalo temo munjo depo. E bath dala nitiere olembe kaka poyo, maembe to kod rabolo tielo 200 kendo ka inyalo yude lek. Gisebedo jaduong' pidho lemo, welo be kobiro nyaka nwang'i olemo, nyikwayo be an go, ji ma adago be ng'eny, koro nyaka ji bed ni in gi chiemo. Puoth alot bende ni ka mar min ode. Nyakaramoga Jwang nyadi mang'eny mon dunyo ng'wech kadhi e siro kata chiro ne joloka mondo gidhi gimanye alot ma ginyalo kowo godo kuon e mesa. Makwana ni kama achunge niendi, ma en alot mar bo. To alot mar bo niendi nigi kanjira kaendi to kod alode mamoko. Koro dapimno niya ang'o gini mantiere puodho ni ero kamano. Nitie bo, apoth, budho, wan kata kod omuogo kacha, skuma, be wan go mboga matin iye ka. Seche moko chieng' jabedo ga mang'eny to inano kalot nigi pichni mokalo. Ere kaka iketo gi kama endi yudo pi kanye? Ayudo pi Naikonda, wan gi bohol. Ma en kitchen garden. Gima chalo kama ne chake higa mane? Nachako chon ka retire 2019 nyaka sani. Ne in japuonj ko? Ipuonjo kare kae? Ne puonjo, achako gi Mombasa, abiro Kakamega, abiro Maseno, aito abiro Gunja, atieko gi Daho Ugenya. Kit dhok mag chak bende yudore kendo kata dila bende nitiere. Welo jawe dhoge kawan bende waweyo dhowa. Nyakaramoga Jwang erokamano kuom bedo kode chenro ni nyaka giko. Ageno ni somo rieko mar bedo japith kata jatelo. Jata chenro ni kuom thuolo ni duto ne en Walter Nyambaga. Ud Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Nakoromogi mano Walter Nyambaga Wood Koweru thuon kadh ji dhi kendo ka ji duogo
tapano thuon be kan girunge moro mar dele moro mar nyaruga. To kopogore gi mano bende Agri Jakom wi mathiring'inyi osiep director Akugo kachiel koda bende jiranda Mama Daisy mar Okwala. Agri Jakom iluongo ni Jakom. Akang'e gimomiyo Walter Nyambaga noko dende gi nying mar kom kata pok notang'onwa kom emano bede Siaya no mondo wanen to dipo ni kom ni en kom nyaluo koso en orindi moro ma nyatinde adek cha mar bende golo chak kuom dhiang' ka imiyo welo kachiel kod jok ma bende ni alwora ma Siaya. Erokamano Walter Nyambaga kuom chenro makare. Wadhi nyime odonje mag ohala kama riwruok moro ma ok mar piny owacho kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yien mag olemo e ng'wech mar kedo kod lokruok chal kor lwasi. Kaka George Juma leronwa, gigeto pidho yien maromo 3,500 mag olemo. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak mapod dhi nyime pacho kae. Ka bende okenge mopogore opogore bende imedo keti kod piny owacho kaachiel go mag piny owacho mar kedo kod midhiero ni e pacho kae. Puonj osebed ka ichiwo ne moko oganda ka ginyalo konyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kor gwenge. Naomba tu wa mama wenzangu, mkipata hii miti muende mzitunze vizuri, msiwachie mbuzi kule, mziwekee mbolea na mzilinde. Tuendelee kwa hii mwaka ili tutabenefit, watoto watakula na watasoma vizuri. Community we are here today have been empowered and have also been told on how to plant and how to take care of the fruits seedlings that have been given. It's just as a matter of taking and going to the community, but to nurture so that they see the benefits of this fruit. Rwego mok mago mag piny owacho bende osebedo kachiwo kothe mag yiende ne oganda kaka yo achiel ma jiwo pith mar yiende men achiel kuom yore ma itiyogo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. To initiate them into a practice where they can enjoy and like tree planting as a way of mitigating climate change, but we are giving them fruit trees because then it comes with multiple benefits. Whatever you get from a tree, on top of that, they will get fruits that collectively, if they are all successful, become part of what they can use for economic earnings. So, riwruogno mar One Vision Kenya dhi nyime kod keto chenro mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e Ward Sabich ka gichiwo kothego mag yiende mag olemo ma ka opogore kod loso alwora bende dhi konyo oganda e yudo olembe. As from today, in 3 years' time, our life is going to change. Why am I saying that? Because through the fruits, we are going to have some value addition. At the same time, we are campaigning for climate change. Tumekumbukwa na kaunti yetu kuletewa miti za kupanda za matunda. Tangu tukaa hii kaunti hatujapanda miti za matunda, na matunda ni nzuri, itazuia magonjwa kwa watoto. Jalub jatatije riwruogni mar One Vision Victor Ogindo wach ni gigeto ahinya joma mine e bwo chendoni mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. This program is targeting the women so that they get empowered by having these fruit trees where economically after a period of 3 years the mangoes and the avocados shall have given the fruits that can be sold and they get the direct income. And again, on issues of climate change. So we are targeting to plant over 3,500 the fruit seedlings, and we are targeting also the 300 households. So this program is going to enrich our communities to improve on the environment. Director Migano mochune kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Linus Origa okono oganda e kaunti ma Migori mondo koro ti machiegni kod piny owacho korego mok mago mag piny owacho mondo gikedi kod lokruok mar kor lwasi. We are doing what we call school greening program, where we have procured through a funded project called Floka some seedlings that we will be distributing and initiating tree planting in schools. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ketie tich chike manolosi mag kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori kendo puonjo oganda tije gi ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori.
there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni ya Ramogi wadonje weche mag tuke. Tim nyithindo ma yawuoyi mar Rodnis Strikers jotugo ma gintie piny 13-15 tim mar SJF kachiel kod mano mar Ladies Musa e joloch tuke mag rowere mag FKF Youth League mano bagi alap mababa adogo. E kidieny mar jotugo ma yawuoyi ma gin piny 13 Rodney Strikers noloyo tim mar Kayole Youngsters gol 1-0 e finals ka kidieny mar nyiri SJF Girls noloyo Akafoa gol 1-0. Kidieny mar jotugo ma gin piny 15 Rodney Strikers noloyo 1000 Street gol 1-0 ka tim mar Ladies Musa noloyo Babadogo Tia gonde 2-0. Jakom mar FKF Nick Mwendwa olero ni kaka riwruok matayo tuke mag adhula pachoka gibiro keto maino e gero tuke mag rowere ka mano e yo makende manyalo gero mich mag jotugo mawuok e piny Kenya kendo ting'o piny Kenya malo higni mabiro. It's a combination of time and doing something deliberately. You know, having the teachers certifying them over time, showing them what football is about, how they can go about teaching a small kid. And then after that, having the kids now start being trained. The coaches you see here are already certified. They continue to learn as they train our kids in an organized manner. So tuningeomba tu federation kitu ya maana ile wangetufanyia. Ni pia sisi watu organize watupatie hiyo mambo na FIFA Connect register ya watoto wetu kutoka chini. Ndio kama atafaulu kuko juu, mimi mtu hapa chini grassroots nikuwa natambulika. Kenya biro bedo jaloch tuke mag rugby mag pinje Afrika jotugo ma higi ni piny 20 poni giloyo jobag tuke Zimbabwe tukgi mogik. Tim mar Kenya mong'ere kaka Chipu oseloyo tuke gi 2 ka odiechieng' ma nyoro nyogiloyo tim mar Tunisia points 57 kuom 17 alap ma Harare Sports Club. Kowuoyo tok yudo loch kocha mar Kenya Simon Jawichre olero ni tim mar Kenya noyier e yo makare gino momiyo gisenyiso geno mar kawo kombeno. Jackson Siketa gi Captain Omondi Edmond
nobedo gi hinyruok e tugo manyoro, kata kamano igeno ni gibiro bedo kare kapok girado kod Zimbabwe chieng' Jumapil. Joloch e kind Kenya gi Zimbabwe biro ting'o nyaka nying Afrika e tuke mag piny mangima miwiro bagi kind tarik 27 dwe mar 7 e piny mar Scotland. Tukego okelo kanyakla timbe mawuok e pinje 4 kamoting'o joloch higa mokalo Zimbabwe, Kenya, Tunisia kod Namibia. He's still kicking it. Can he get his hand on it? He does. For the pass there, a little bit of a chip over the top. That goes steady under it. Now deciding to come to the near side. He's got lots of support. Decides to go for the grabber. That was the worst idea. The Kenyan halfback who attempts to wriggle pass. Kawasudani riwruok mar Mwea Youth for Youth mawuok e sub-county ma Mwea komakore kod tend county ma Embu obago tuke mag thiro weche mag tiyo kod yedhe mamero ji ma giwacho ni ogo tach e county no. Tukego ma okelo kanyakla e wuoyi gi nyiri noyuayo duol makedo gi yedhe mamero ji e pacho Kanakada. Jotelo mawuok e county no kaachiel kod county ma Embu kotelnegi kod Gavana Cecily Mbarire. Timbe mawuok e gwenge mag Mwea nobedo jaloch e kidieny mar nyiri gi yawuoyi bang' loyo timbe mawuok Makina e finals. Jalup jakom mar riwruogno Milka Kilonzo olero ni kedo gi yedhe mamero ji e kind rowere biro konyo ngimagi ka gavana korka kore to olero ni obiro chako tuke mag Governors Cup mabiro miyo rowere thuolo mar nyiso kendo gero mich maggi. Na tumekuwa tukiangazia mambo ambayo Nakanda imekuwa ikiangalia na inasema katika sub-county ya Mwea miandarati imekuwa mingi sana. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tukikuja pamoja tutaweza kupunguza ile hali na pia kupitia michezo tutaweza kuwaleta wanarika pamoja. Sisi kama department tuna compliment kile hii organization ya vijana inafanya na tutaendelea kutumia sports sio tu kwa competitions peke yake but also to address yale mambo ambayo yako kwa community ambayo sio mazuri. Tutakuwa na mambo mingi na tutawapanga and we'll start right from the county ward level kwenda baka county level. Towards the end of the year tunataka tuwe tunamalizia at the county level. Manigi chakruok bedo giko mare nyakora mogiro kamano kuom keto Ramogi TV kamoro amora ma intie en mor mara ni kama intie no yudo ng'eyo mathoth kotende kod weche manyien ma wakelo ni otieno ni kendo poch gi pak. Aneno ka Omolo wuod Nyakuoyo kantiere Asembo god bondo kendo wacho ni intiere Ramogi TV omora ahinya gi weche manyien. Ero kamano maduong' kabisa. Yorol Media siwinjo news kaka uselande kuma dier jopiny inyore kabisa. Anachiel kuomgi deu yie omiya namba na kumicha mondo awuoye kode achiel kachiel ang'ise lit manie chunya. Samoro Nyasaye nochano ni en ema ka wuoyo kode to onyalo mbeko tol nikech lakteche to oluwo mana chik. To kata ka ok unyal miya namba ne to miye uru mara ni mondo pimne kitagruok ma waneno nyaka gomo mar lakteche ni chakre. Separo ni un jofwambo chiko koyienu chiwo namba kamano mara to ayienu mondo umiye kikwach nyinge yamo ka. Okay, ano kisendiko nyingi koro ambende kaka ikwayo no kora kiani wabro timo nang'o bata ibro ng'adri yako kaka inyalo tim mondo dipoka iwacho ni nakomicha inyalo marito duondi. Peter Olo Yimbo Majimbo wacho ni yie kodwa ahinya kaka okelo weche manyien. Timo mos ne joka uga gi Alego kuom tho mar obila Sergeant Omondi ma ichano yik tarik 3 no. Okay, Paul kawuok Omboga aneno Ramogi TV loud and clear kendo winjo be maler. Ramogi neno maler ahinya. Ma Simon kawuok Siaya nyal gonga ler mateka ahinya. Omor en Ramogi TV and James Gombe kantiere gi babana Dan DC. Okay, aparo ni manigi chakruok beda giko kamano kendo mana gi kanyo aneno ka Wilberforce Otieno wacho ni entie ka kendo mora ahinya gi weche manyien mabiro achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kasto Brighton Waringa wacho ni en bende neno kendo mora ahinya gi weche manyien. Mano daktari
Okay. Kao kamano Father Ojwang Orono Peter wacho ni antiere Kisumu City but iletnde wach koth ma inyo jowa ya mos ne joma wito jogi e kinde ni mag koth. Erokamano jaloko mar obedo Wilson Ochuka, director mar obedo Philip Ochieng, jago picha mara Ben Kwaramogi, sound master mara Ken, Liz ilongo ni Kev Otengo. Okay. Liz Nduati bendo bedo kacha Nyakwaramogi, kasto anoka ndi bende Nyage Moremo ilongo ni Belinda bende ne riembo na kachande. Kaso Neli bende Benson Maja Graphics Nyakwaramogi bende nitiere kanyo. Korwa weche manyien mane ochokni kendo fwambni gi jofwambo duto, moro ka moro wacho nyinge e wach mano keloni wa megi poch gi pak bende Nyakwaramogi. To kopogore kod mano jatenda Jay Bonyo kachiel kod jachung weche Ken Muga gin bende kinde duto gichiwore mar ni weche gi ochopo ne yo makare kendo mong'ith poch gi pak ne gin. An bende kora koni Nyakwaramogi wa mira poch gi pak kuom dhumo ni dho ayo manimba miwinjo kendo mami bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Adhume gi nyadhi ahinya, in bende michiko iti agino ni odonjo ni kendo yudo ng'eyo kuom gik matimore. Kao kamano oganda luo kamoro moro mauntie bedi intiere Siaya, Migori, Homa Bay kachiel kod Kisumu kata gwenge mamoko bende Mombasa kachiel kod boma ma Nairobi. Amedo kwayo ni wabeduru motang' e kinde ni makoth chwe mondo warit ngima. Masira to kindaki to nitiere moko madipo ka waketo kenge manyalo geng'o madi Nyasaye rit na kendo mi ngima kinde duto. Kao kamano jogod kwer ka baba oyawore uru. Nyinge en George Bati. Uriti masani.